Limbe mar Kingi mar Ingresa ipacho ka pod medo nyuolo mbaka kakumo kuom jopiny to pod ywak ni mondo mi deo ywak nyato kaluwore gi midhiero mane jokenya kalo e kinde lweny gi jowagunda. Limbe no mano chakore kawuono yoyo wang jokenya e kidienje mopogore opogore. Andrew Ndego nitiere kod ler. Kawuok e apaya malang'ata ka ochomo apaya ma Mombasa nyaka mano mochomo apaya maduong' mar Uhuru kaluwo mano mar Jogo. Chenro mag wuoth ne obedo kod ng'ikruok ka ichiwo lwasi manyangafu ne wuodh Kingi Charles III kod min ode Camilla. Obila ne othal e genga peyni mar chiwo arita ne chenro duto. Jo Kenya bende ne okodong' chien, ne gi yuoro mar chuo wangi e chenro mar limbe ni magisebedo ka girito gi siso. Kukuja kwa King pengine atatuletea maendeleo. Wamekuwa hapa mtaani Maringo na tumesikia raha kuwaona na at least wainue maisha ya watu hapa mtaani. Kata obedo ni thoth oganda neno limbe makama kaka mar bero winjruok e kind Kenya gi piny Ingereza, ng'ure wi kaka jowasungu mag Ingereza ne otiyo Kenya gi tok moruodho bende pod wuok. Jodongo ma Kipsigis otiyo gi thuolo ne mar dwaro mondo tend Ingereza ochul maromo $35,000 e kind mwandu mamoko ka otenore gi sand mane oganda ne okalo e kinde no. I'm requesting British Royal King Charles himself to write a letter of, to release us. We are still under detention. We request the King, His Majesty King Charles, to help us identify the graves, these unmarked graves of our great-grandfathers in Muranga, Meru, and Moyale. E gwenge mag Nandi, jopiny kod jodongo dwaro ni chiw yangruok malong'o ne Koitalel Arap Samoei masigana yango ni ne onegi e kinde loch jowagunda. Jodongo mawuok e dhood Abagusi bende dwaro ng'eyo matut e wi nek mar Otenyo Nyamatarere ma en jago mane okedo e kinde lweny gi jowagunda. Hatujalitika kama Otenyo alikufa ama alienda wapi. Sisi kuamini kwetu mpaka tuamini Otenyo alikufa ni kupewa kichwa yake tumsike kisirani. Irito mar neno ka duoko mar ywak makamago nyalo wuok e kinde limbe no madhi nyime kuom ndalo 4. Andrew Ndego, Ramogi.